Piny owacho yawo kambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' e kar tiegruok mag Kenya Institute of Special Education KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso mago mosekethore biro chiwo thieth e nengo mogonyore mopogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. Nyasi mano yuore kod Dr. Monica Bitok, ma en jalony e thieth mar wang' e migawo mar thieth. Oyangore ni thieth ma kama ibiro keti opara manyime ne ji mantie kod ng'ol mopogore opogore kaluwore ni mar kar tiegruok mar ji mantiere kod ng'olno biro kawo ting' ma kamano. Kata kamano, jopiny duto koro biro yudo thieth mar wang' e kar tiegruokno e nengo moyweyo kendo e rang'iny mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO. Here, and they'll also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they have been able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a third of what the market price. WHO is called WHO Specs. One side, Slow Exotica Foundation, is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable.